Gavana ma Baringo Benjamin Cheboi ogolo siem ne jodak mantiere e kaunti no ewi koth mapek ma pod dhi medo chwe kuom juma achiel e kaunti no. E romo mano bago kanyo kod jofwambo e apise kanyakla kod riwruok mano mar Kenya Red Cross Society, Cheboi oyango ni koth ma kamae biro kod midhiero mopogore kaka sienyruok lowo ne jodak mano man machiegni kod gode mago ma Tugen, Sigowo kod Kipserman mano kama gintiere e kaunti no. Gavana no bende oyango ni jodak mantiere kuonde godego kod jodak mochiegni kod aoche mondo mi odar. Jatatije mano mar Kenya Red Cross e hoho mar Okak Felix Maiyo kod jaod bura ma Baringo North mano Joseph Makilap ne opuoyo kingego mabende giwacho ni biro konyo jodak ma kaunti no. Kwamba mvua bado ni nyingi na itakuwa nyingi zaidi tokea Alhamisi na Ijumaa. Sehemu ambao zitaadhirika zaidi kwa mvua nyingi ni Ewalel Chapchap katika Baringo Central, Marigat kuelekea kule kwa Lake Baringo, Mogotio. Sehemu mbalimbali kule Mogotio mvua itakuwa nyingi zaidi kushinda sehemu zingine. Those living in flood or landslide prone areas should consider moving to higher grounds to protect lives and property. I dare say they should not consider. They should actually move. Muhakikishe pamoja na watu ya nyumba 10, muhakikishe raia na wananchi waishi sehemu ambaye iko sawa, sio juu ya milima au kwa njia ya maji, kwa sababu hii mvua bado inazidi. We take this time to appreciate the level of partnership that we have had with the county governments here in Baringo, and our rallying call to our people from Baringo is let us move from the high levels, from the dangerous areas that are likely to put us into more problems.